Joja oko Yudore mane Radio Ramogi, Radio number 1, kelo wa isabiri wangi marodi chieng. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Gachu. Radio Ramogi, Radio Gachu Ramogi. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo magi thond weche mabende waikoni gi lak sechegi. Obila e kaunti ma Migori ochako timo nonro ka otenore kod nek mar wuod jaod bura machon ma Uriri mane osenindo Herman Odhiambo Omamba. Komachielo bende en ni ringre jalupo moro ma jegni 36 ma bende ne onimo e kinde mane olupo machien gi dho wath ma Nyangina e kachung'od bura ma Suba North County ma Homa Bay chieng' ngeso gikone to koro yudi. Bende en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi oseyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ka onyise mondo we bedo kod chuny malit kendo nego chiw luor ne tend duond burano mar ODM. Machiegni wachako kod kaunti ma Migori kama wayudo obila e kaunti ma Migori ochako timo nonro ka otenore kod nek mar wuod jaod bura machon ma Uriri mane osenindo Herman Odhiambo Omamba ma bende ne ochuo gi pala ma owito ngimane otieno manyoro ma bende piny orugo odiochieng' ma kawuono ni e boma ma Migori. Rawerano ma bende oyanga nyinge kaka Mike Omamba ne oyud ka owito ngimane machiegni kod kama odake e kadak ma police line e boma ma Migori. Familia mar mosenindo ka otelne kod MCA ma North Kanyamkago Jojo Mamba owacho ni ne giyudo ripot ewi tho mar wuodgi no kowuok kuom jirendege ma bende noyudo ringrene ka ojwang' machiegni gi kama odake. Kawuono gokinyi wayudo simu mobuogo ahinya ni chalo ka gima oyude but ode konindo to remo wuok kuome. Koro kaka family ne wamane machiegni waringo wadhi. Unfortunately wayudo ka ochwoe pala no nindo auma. Ochwoe pala on the left side of the heart. Ane mana tan aloke kechoninda uma. Koro kaloke ka ng'iye to ayudo ka pulse mare ok ti and very cold nyiso ni nosetho. Kaloke to remo wuok mang'eny. Wamanyo police, ma police obiro together with the friends and relatives mose mon biro kanyo uchunguzi dhi mbele. Omamba wacho ni pogi ng'eyo gima ne nyalo kelo nek mar wuodgi no kendo digiher mondo obila otim nonro mondo mi ging'e adieri. Buok matut ahinya kaluwore gi thone. Mike en ng'ama muol makata osiepene ong'e ni Mike ok jalweny. Onge dhoge gik moko te otieko gi nyiero. Wakia gima ochulo ni. Ne wakwayo ni jomonego Mike gima ne konwa gima ne gidwa nochul mondo ne giwenwa Mike. Mike en ng'ama muol, ng'ama ohero ji kendo ng'ani nego Mike sama wan ganadha liel e dala. Mad Nyasaye konywa mondo wayud justice. Kwayo authorities ma omakore gi timo nonro machalo kamagi mondo nonwa tho Mike ni. Speaker mar od bura ma Migori Christopher Rozana okwayo obila mondo mi otim nonro makare mondo mi gidonjne jogo ma bende tudo kod nek makamano. So adwa kwayo security agencies ni wan kaka jo Migori ma support broad based government nyaka gitinwa magi bring the killers to book. Magi achiel kuom singo mane Raila oketo gi Ruto ni nyaka piny ni bet secured. Koro jomonego Mike nitiere apparatus moromo ma wang'eyo ni gidhi makonwa jogo mondo wang'e to gin ng'a gini tang'o mane omiyo gitimo timno. Tho mar Mike Omamba biro e sechegi ma familia mare bende dhi nyime kotimo ikruok ne iko mar achiel kuom min ute mane en jaod burano mane owito ngimane mana jumbe matin mokalo. Obila koro osechako timo nonro ewi nek ma kamano. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni ringre jalupo moro ma jegni 36 ma bende ne onimo e kinde mane olupo machien gi dho wath ma Nyangina e kachung'od bura ma Suba North kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso gikone to koro noyudi. Jalupono mabendo yanga nyinge kaka Julius Obara ne onimo e kinde mane olupo kod jowetege mamoko adek to kapaka mapek tuomo yie margi. Jakom mar dho wath ma Nyangina Joseph Ouma ne oyango masirano. Ringrene no setere kar kano ringre jomotho ma Homa Bay mochari. No walalo ng'at wachiel kano dhi e yore mag manyo gotieno ne gin dhano 4 e yie
to ng'at achiel ni kane yamo biro matin to ka yamo yungogi to nolwar e pi to kuma marach noonge life jacket yie nolokore, yamo noyungo yie olokore. Koro kako dhino to dhi adhiya moko chako yude. Koro chenro mar menyo nyocho dhi mbele. Ne waseyude mwatere dala maroma, ne watere mochari Homa Bay. Nwayude kaluwore gi menyo manwa wuok wagolo jo lupo wetene modhi e nam kanyo yiedhi mohinga 5. Koro ka gidhi e pawno to gidhi giyude kamoro ni Singla. Giyudo ka nitie jotonde moko manochiko kanyo mabe oseyude, koro gidonjo kuomgi to okonyogi kode. Nwamanye kuom ndalo 2. Jolupo akwayo ni jalupo moro amora kadhi e nam to dhi gi life jacket. Jalupo moro amora sama donje nam kik odhi gi gik mamero ji, kik omadh mamero ji. Odhi e nam ka en soba mondo otim gima otere manyalo kelo ne dongruok, konyruok. Jatend migao mar omenda John Mbadi oseo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ka onyise mondo we bedo kod chuny malit kendo onego chiw luor ne tend duond burano. Mbadi owacho ni Sifuna ok los ne duond burano kalure ni wach mogik en mano mar jatend duond burano Raila Odinga. To pachi wuon ok nyal pago pacha nikech mano pache. Ando ok nyal tamo ng'ato golo pachi wuon. So obviously ang'eyo ni ok owuone ODM ma party man bende an a member ma bende as chair for 10 years. With ang'eyo protocol mar ODM. ODM the voice maduong' mogik e ODM en mar party leader. Party leader mar ODM osewuoyo ma osewacho maler ma ok onego ler ne ng'ato ni otiyo sani ODM tiyo gi UDA at least nyaka 2027. ODM tiyo gi UDA. Gima dhi timore 2027 ODM gi UDA do decide kata ka gidhi mbele kanyakla kata ka moro ka moro biro kawo okang' mani oneno. But sani ODM tiyo gi UDA. Mago koro chalo gwani ma ok dhiang' mono dhiang' nigo. So pachi ng'ato maybe emeno ni nikech en seneta ma Nairobi, so siasa ma Nairobi odwano kiki mano koro bedo pache. Mbadi omedo lero ni jogo kata jotelo mabende noyudo lemo e sirikanda manywanda ne oyudo lemogo tok twak mabende nobedo e kind migosi Raila Odinga kod jatend piny migosi William Ruto ka owacho ni ne giyudo lemogo ka bende jatend duond bura mar ODM migosi Raila Odinga ne omiyo gi gweth mare. To gima ng'eyo ni party leader mar ODM osemero kaka ne jo ODM odonjo e sirikal, kaka an jakom mar ODM nadonjo e sirikal. Ok nadonjo e sirikal kenda, donjo e sirikal ne en gima nolosi koluwore gi wuoyo e kind party leader mar ODM gi party leader mar UDA mane president mar Kenya. So ka ok adhi mabor, weche mag Sifuna gin mago pache. An ok wanyal tamo ng'ato golo pache. Mano mondo omiyo jo Kenya oyudo demokrasia. We ogol pache kaka onyalo. Oneno ni gi capacity ma obro campaign go ma oter President William Ruto dala. It is okay, mano pache. And gi ng'ama dwaro no give president. I hope ni pache ogombo ne Raila Odinga na mondo be president. Kupo ni mane en wabro go mbaka ka seche chopo ito kind wan kaka joria watimo nang'o wadhi mbele president William Ruto waonge lwedo koso wan bende waneno ka mar tero Raila Odinga mbele mondo president. Komachelo bende en jatenda migao mar teko Pio Wandai bende oriwre kod jotelo mamoko mawuok e duond burano mar seyo jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ka wacho ni Sifuna onge kod ng'eyo malong'o e wi chenro mag duond burano. En bende omedo wacho ni wach mogik wuok mana kuom jatenda duond burano mar ODM migosi Raila Odinga. Kawadhi nyime wayudo kanyo wuoth matiyo gi apaya manyali mabende dendo ni Links Road koro geno yudo fungruok bang' bad migao mochung'ne gedo mag apaya singo mar chako konga apayano chakre tarik 1 mar dwe mar 8 higani ma en kalure gi ywak mag jogo mabende osebedo katiyo gi apayano ma osebedo ka ok kalare to chutho e kinde makoth chwe. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko ne oloso kod achiel kachiel gi jatend migao mochung'ne weche mag apaya
kaunti ma Mombasa Daniel Manyala aiwi wachno. Machigni ahinya jatelo inyalo chakonwane gi nyingi. Nyinga iluongo ni Dan Manyala, an jatend migawo mar apaya Mombasa County ka. Ywak osebedo thuolo malach to chutho ne jogo matiyo ga apaya manyali, akiani be usewinjo wachni. Nitie wang' apaya mosebedo ka miyowa shida kabisa e dala mar Mombasa kae. Wang' apaya no iluongo ni Links Road. En o connect the Mombasa Malindi Road from one side koa Kenol kobiro nyaka Kongowea. Nitie section mar wang' apaya no mosebedo ka diere koth chandowa kabisa gi pi oula. To en ang'o mosetimo kaka kaunti ewi rach mar apaya no nyaka sani? Sani nyocha wasebet piny gi jo Kenya Urban Roads Authority manyocha giseyie ma koro sani gidwa chako lose. En discussion mosebedo kadhi mbele kabisa kuom dweche buora sani. Ichan chak lose karang'o to chenro mag wuoth koro dhi chalo nade e alwora Manyali? Kawuono ne gigolo directive mawacho ni tijno koro dhi chakore chakre tarik 1 dwe mar 8. Miyo koro wang' apaya no biro bedo no lore ma koro biro bedo no kokalore. Koro wakwayo joma tiyo gi barabara mondo ging'i kaka ginyalo tiyo gi barabara mar Mount Kenya Road. Wabiro bedo e ground kawa direct traffic mondo mi kik jam bede, mondo mi ji kik lal sa hiyo. Mae en tich mabiro konyo ahinya barabara ni nikech kanyo osebedo ka chendo higni buora. Ote mari mogik? Gima nyalo wacho mogik en ni mae biro nikech tich mosebedo ka watiyo machiegni gi migepni mamoko mochung' ne wang' apaya moko kaka Kenya Urban Roads Authority to gi Kenya National Highways Authority. Erokamano ahinya. Ne en twak kachiel gi Daniel Manyala ma en jatend migawo mar yore e kaunti ma Mombasa kopimonwa kaka weche dhi chalo e apayano Manyali. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Medo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Migawo mar omenda ma pacho kae osegolo omenda maromo shillings bilion 6.97 ne counties 42 duto ma bende biro yudo omenda mar kedo kod midhiero mar lokruok mar kor lwasi. Kuna only taifa 8 wameunda sheria za tabia nchi maarufu. Hizo ni Kenya, utapata Kenya walifanya mnamo mwaka 2016. Kuna nchi zingine kama Benin, Mauritius, Gabon, Nigeria, South Africa na Zambia ambazo zilipitisha hizi sheria mwaka jana, lakini countries nchi nyingi hazina sheria maarufu kuzingatia tabia nchi. Mane wabiro kiluwa giko maga weche manyiena yorno maradimba gi lak sechegi to magi e thund weche mabende ne waikoni. Obile kaunti ma Migori chako timo nonro ka otenore kod nek mar wuod jaod bura machon Mauriri manosenindo Hamano Odhiambo Mamba. Ringre jalupo moro ma jahigni 36 ma bende ne onimo e kinde ma bende ne olupo machien gi dho wath ma Nyangena e kachung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso gikone to koro yudi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oseyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ka onyise mondo we bedo kod chuny malit kendo nego chiw luor ne tend duond burano mar ODM. Watudre koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi.
E weche mag tuke en ni jakom matayo riwruok mar tuke mag adhula e pacho ka Hussein Mohamed sani koro kwedo weche maluorore e mbui ni ne githicho oko jalupne McDonald Mariga konyiso oganda mondo were gi weche moko miyude mbui. Odiochieng' manyoro weche mathoth nyokwako mbui magin kaachiel gi mano manyoor gachiel kuom jondiko mag weche mag tuke kanye wacho ni chal ni Mariga oket thenge kendo kawo jal machielo moketi kaka jalup mar Hussein. Hussein kata kamano kwedo jo Kenya mawacho weche makamago kowacho ni onge lokruok mora ni mar FKF itayo gi katiba. Komachielo bende en ni manen japuonj mar Harambee Stars e kinde mokalo James Nandwa sani koro wacho ni oneno ka Harambee Stars biro timo maber e tuke mag laro simbo machan mabiro timore chakre tarik 2. Tim mar Kenya biro gocho e paw tuke manyayo gin kaachiel koda Morocco, Angola, DR Congo kaachiel gi Zambia kaka Sarani bende gibiro tiyo godo. Mimi ningeliomba tu mechi ya kwanza ile tutakuwa tunacheza hata kama ni DRC ama hata kama ni Zambia hata kama ni Tunis, timu yote ile tutacheza nayo kwanza tuna need at least tupate point, hata kama ni moja kwanza. Hakuna kitu rahisi na hakuna kitu iwezekani. Sisi pia tuko sawa na tuko na hiyo home advantage. Nandwa gie kineno owacho ni Harambee Stars ncheno ito thuolo maber kane giwuok e tuke mag pinje ang'wen mancheno winjore obagi Arusha, Tanzania. Kwa sababu hii tournament tuko home na sisi ni at least tuko na ile opportunity na tuko na ile chance, lakini kuwapatia moral na vile tumebakisha at least kama 10 days na need at least tupate friendly moja alafu tuangalie itakuwaje. Sana naona tu hapo finishing ndio kidogo, jaribu tuangalie tuone kama mambo itakuwa sawa. Kenya biro chako campaign mare tarik 3 madwe mar 8 ka gibiro gocho gi tim mar DR Congo e paw tuke makasarani. Komachielo bende kocha Meshak Senge ma en kocha tim mar hockey ma pachoka wacho ni en gi geno ni timno biro timo maber e tuke mag laro simo mar Afrika ma biro timore e piny mar Misri e boma ma Ismailia. E tuke mokalo higa mar 2022 e piny Ghana, Kenya notieko e thuolo mar 2 e tok Misri. We've always wanted to put our best foot forward, and in doing so we want to achieve nothing less than a podium finish. Mijingo mar tuke makamago nochiw kaluwore gi duogo mar jotugo moko ma bende osebedo ka onge ka tugo e pinje ma oko mabiro tugo ne Kenya. In terms of preparations, I think we have done well. We have hit our targets. We are achieving our milestones. The process is going on right within schedule, so we are happy with what we are doing. Magi weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Okay, winjine. Colgate osewuok okone gimoro mar keto pien lekewa obed mangima kendo lekewa obed motegno. Gidhi mbele kendo gikelo lokruoge. En gima duong'. Colgate Herbal olos kod yiend bungu manyachon koriwore kod Colgate manyasani maketo pien mar lak bedo mangima kod leke motegno kendo onge buonjo mabiro dong' chien. Tem tiyo kod Colgate Herbal manyien kawuono. Hey, mano e light.